Yendi, in fact, aneno ka ng'ama dhi kao after 2032 dhi bedo gi very task mapek ahinya nikech the bar ma set no sani joka ma en bar ma is very high. Ma en gima onego wang'i mondo wang'e ni gini kama okseten no wakawe to waring kode warit ng'ama dhi kao ne go 2032. Ero kama na ija sadeko seromo mano Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo ka wayudo wach mogik kawuok kuom Engineer John thuolo ma dakika achiel kende ka watie kwa. Ero kamano Cleophas. Mokwongo awacho ni weche mag disaster gi ok gin gik mochakore kawuono, gin gik mosebedo kanyo. To king'iyo counties onego bed ni allocate 10% of pesa ma giyudo e konyo weche mag disaster gi. Ma kanyo be ok onego bed ni blame national government sana, but as well ni to counties ere role ma gi play mondo gi mitigate weche mag disaster gi nikech ok gin gik mochakore kawuono, to gin gik mosebedo existence. Secondly, Migori wabe nyocha neno ka pi onjawa ma sani daraja ngeni Majicha is an international corridor as well. Daraja cha mo connect Kenya gi Tanzania. Koro onego bed ni national government or come up with speed gi county mondo gi ng'ini to ere nikech sani daraja no lor to geche luoro king'iyo Migori nitiere bypass manolosi ring road mowuok Kakra Ongege to dhi nyaka the other side of nini tinwang'o ni yorno embe kaka nobedo constructed ok en yo moro maber ma contain geche madongo, omomiyo nyaka nyocha diversion timre kanyo. Nitie a lot of accidents mabe osetimore e yorno, yo mowuok Kakra kadonjo Ngege new bridge manolos cha. Koro government should come up with speed mondo ng'ini to ere kaka giloso bridge ma Migori ni plus the pedestrian path. Mogik jo Kenya anakwa ja Kenya mora kuma gintiere kwa di election wawe uru weche mag emotions nikech samora mora ma wachigni di election emotion ema drive agenda either 2 term or 1 term, where 1 term ka it is objective, where 2 term when it with objectives okni apingo kata giminena nena giwangi ni mato gima sirikal otimo maber tipinga because ini japingo seche moko be iwera 1 term kata gimoro ineno karach tiwera ni it must be 1 term. Koro wang'i uru ni kwa di election to ayieru jotelo mabiro come in makelnwa development mondo ayud lokruok kaka jopiny. Tuko kadi na tuko 2 term. Ero kamano ahinya mano Engineer John Opeyo wacho ni en kadi akiaka Dr. Abdul bende ni kadi.